Mar sambaza furaha na Safaricom kama intiere gibiro chope kane pok gichopo gibiro chopo to geno mara en ni gisechopo kendo iseriwori kodgi. Rumbi malit gi kuyo okwako laro mar osiptal ma Emuhaya sub county ka wede kod osiepe ochopo kanyo maneno ringre ji ariyo ma achiel kuomgi en nyathi mane otho bang' chamo ochele kod oganda ma ichich go ni notimo kwiri e kanisa mar PAG e gwenge ma Luanda, kaunti ma Vihiga chieng' Jumapil. Ji 58 pod yudo thieth e osiptandno ka ariyo kuomgi to ngimagi pod ni kama rach. Kaluwore gi laktar matiyo e osiptandno Benjamin Onduso, chiemo mane odong' osepim kendo irito duoko mar fwenyo kwiri manyalo bedo ni ne nitiere e iye. Jotelo mag kanisa mar PAG okwayo jokanisa mondo mi obed mos seche ma koro nonro pod dhi nyime. Nakula tu kidogo, sikula mingi eh. Ndio sasa tumbo inakata, kuhara na kutapika. Kienda kuhara unahara damu na kutapika na kichwa inagonga. Mimi kuja hapa asubuhi nakutana na mtoto yangu kwa geti akilia, namuuliza ni nini, ananiambia mjukuu yako Aono tayari ameaga dunia. Nikikimbia kuona mtoto yangu mwingine msichana amelala hapo, wajukuu wangu watatu amelala hapo, mmoja ako mahututi sana kijana. Nimepoteza mtoto wa ndugu yangu, anasoma Emuondo Primary, alikufa asubuhi tu leo saa hii, alikufa kitu kama saa 2. Akaendesha akaendesha mpaka usiku, usiku mzima ameendesha akitapika. So wakati imefika asubuhi, mimi kwenda Luanda, naambiwa ndugu yako aka hali mbaya. Tunaomba serikali yetu wakuje wafanye uchunguzi kabisa na tujue chanzo cha hii tatizo kutendeka. Ila shida ni kwamba hiki chakula kilipikwa na mtu mmoja. Chakula hii haikupikwa hata na watu wa kanisa. At about 11, they started coming in more numbers. So we spent the whole afternoon receiving patients. By today, we have a total of 46 who are in the ward. Two unfortunately succumbed. Sisi kama kanisa tumesimama pamoja na tunazidi kuombea familia hizo na pia wale ambao wangali wanaendelea na matibabu tunawaombea afueni ya haraka.